opuonj jopiny bende kaka ng'anyo itimo e yo mamuol. To obila iseyogi e yo machal nade? E higani gi ng'anyo matindo tindo mosebedo ka timore diere ka, kaka gisebedo ka girakore kod jong'anyo. Obila gi lony margi, girango kaka girakore kod jong'anyo. Osechopo kama nigeno, demokrasia mosedongo e thuolo mar higa achiel. Erokamano. Kada wuoyo kuom tim obila, kata obedo ni ng'anyo en gima chik oyie ne japiny mar mondo ong'any, to ng'anyo bende ok tim mana ne president kende. Nikech inyalo yudo ka kata mana e mier kuchocho, chief ok oliud gi yudhe moko e gweng' kanyo to gidwa mayo ng'ato ratiche. Kuondego bende japiny nigi ratiro mar ng'anyo kendo ok wadwa luonge ni ng'anyo sana nikech kiwacho ni ng'anyo to koro obedo demonized mondo obed gima rach. To en gima iluongo ni inyalo wuok oko mondo ipenj ne ng'at ma imayo ratiro ne no mondo ipenj ratiro mare. Waseneno tim polis higa achiel mokalo. Gima nyaka wang'e ni polis ma wan godo sani en polis mane olok nyinge kata ne wa inherit from the colonizers. And the colonizers ng'eny gik mane gitimo ne ja Afrika ndalo gi cha ne en hinyo ja Afrika. Koro mano ema osebedo e mindset mar polis. Tiyudo ka en gini gi inherit kendo gi continue kode ni japiny en ng'at ma nie bwogi ok osiepgi. Koro gin gidhi mbele gi tim colonizers, tim wasungu mane waseaye. Emomiyo polis nwagole kaka Kenya, wagolo nyinge from a force nikech watemo timo reforms mondo polis obed ni nyalo liaise gi japiny mondo weche ma, kuom weche gi mag arita kwe. To waseneno tim polis Kenya ka sani ok osebedo maber nyaka kawuono mwawuoyeni. One year down the line, ndalo man wang'anyo cha, ng'anyo polis imiyo notification ni kiny wadhi ng'anyo to wadhi luwo ka gi ka gi ka. Kuyie imiyogi amiya notification, ok idhi kwagi, ok ikwagi rusa ni kuyiena uru mondo adhi e ng'anyo kiny. To seche ma gibiro miyowa protection, instead mar mondo gimiwa protection, gineno ni mano right margi bende mar mondo mi giblock wa, to wan ne waseng'isogi kuond mwadhi luwo. Ng'at ma wacho ni ratiro mare idhi kethi. Kane wawacho ni wadhi ng'anyo e yoni gi yoni, to wang'iso polis ni wadhi ng'anyo e yoni gi yoni. En upon police mondo mi otim enough deployment ma hakikisha ni kuond mwadhi ng'adogo. Ka wawacho ni wadhi luwo Dennis Sprint Road ma bathe kanyo, to Dennis Sprint Road no, jok mauso kanyo, jok matimo ohandgi kanyo, ratichgi bende ok otimruok nade? Ok okethi gi jong'anyo. To mano ok nyis ni koro itam jang'anyo luwo yorno to nosenyisi ni kanye madhi luwo. Iwinjo. Koro polis pod dhi mbele gi timo gik miluongo ni dhulma. Waseneno yawuot Luo Kenya ka kinego gi polise. Nyocha waneno Nakuru ka wuod Luo okaw gi jo KWS modhi olalgo ma nyaka kawuono pok wang'e ndache. Waseneno kendo Molo kuchocho nonege ng'ato area ma polis nitie to onge investigation mosetim to polis ema owinjo bed ni polis ema owinjo bed ni timo investigations gi. Waneno ka polis odhi nyaka e dala ng'ato ma kaw wuode ma ting' all the way from Homa Bay ma bigo Nairobi ka ma dhi negi. Koro tim polis pod rach kendo tim polis pod dhi bedo at the center of conversation Kenya ka kendo kata kwadhi mbele ng'anyo mamoko ma nikech kiny no ok e giko mar ng'anyo. Ng'anyo pod biro madhi mbele nikech japiny moro amora nigi ratiro mar ng'anyo kumoneno.